wewe maber kuma pondi nitie. Mina bito limoni. Pare to. Wach ni osechanda, unyalo mana kelo wach ni ka. Mabiji. Kalau nak kena dua. Bukan ni. Yang itu kita itu kan. Aku kena nak pun dia ada makan kuma pun di nici mi penya pun. Kalau nak kapen. Kalau aku tidak pun mencari. Ada makan tu kapun di mana kita. Kata pun di buku, pun di buku. Oh, kita ni. Kita bukan makan tu. Kalau kita nak pun dia macam. Ni okey. Nak pen. Bagai penya macam pun di bar. Tapi ni dia mina biji. Jangan orang kelas zaman ni. Di sana. Oh, di mana ni? You guna tu jangan. Mereka kapen di wajib. Ni ambil bar tak ni you. Itu kamu. Ano kan dua kali kelas. Itu baru. Aku macam pun di penya macam pun. Dah kenapa ni dia dah macam pun. Anu penya macam pun. Di mana pun di kita di mana pun di mana pun. Ini mana wika. Toka ni wewe hapa. Bora tu hapo ndinge ya kimesa kuzo godo kuso minyo benda binte machimo. Ati ngapo ndiko satinga bibi. Ona class chama ni dina room. Room malo una bito ya kutanga pale. Maruma. Wakitanga. Idaka mana ni apondi aondi kibasha pondi kipenje separate mantire kai ni bendo samurunge kumapondi niti dongene odanga kakukutuka gapo separate tudonje wachapondi nali kwa separate kakulure gapondi pile ka kuwo kati uchiko gapondi dongene nega ne uyinjo angamuluor kata mane plot ka jokama weche umagot. Wewe kunyiso jidi weche magot. Separate ni mineni kaka pondi ijabi. Ina naga pondi nyathi. Ijabi kaka pondi. Wachina mabeti inde chita. Ko ati toka pile. Chuorini wewe maber kuma pondi nitie. Mina bito weche kama. Nebiro. Wachina wale. Lera. Animali. Lera separate. Wachina iwijo. Apondi nyathi mati. Iwijo. Abaja nyuwa. Iwijo. Abe aja nyuwa. Tapondi kata karado go nyathi ma jaluoro. Iwijo. An kanena pondi kama aparo ni chako dak ga pondi ka pondi poti. Ne gik binare sani go wenareta. Ingeyo kuma pondi niti. Separate inge kuma pondi niti. Ine niga ga pondi ka kudongi oga skuma kokuyu mamwalo kan. Kawuono to kori kodongi ga kuma pondi mina bitu. Chuori mineno ni samora mora mu wok to ka mogo este. Kawuono atema na loro moga. Magi siepe mikelo odni mabugi nyami nusani bibiro ke kasali dia. Mina bito limoni. Okabiling separate. Separate. Ema no kadwa ketho da koro tiruwa tuno. Iwinjo nyaso gisuba iwinjo. Nyasuba okutimga kama ni mama ni. Aparo ni en gi tonde mokewi. Mama dako ni nakweli. Separate dio omanya pondi kumote. Horia ye. Separate uwo. Separate wacha bitoni. Wacha pondi lele. Okabiora. Iwinjo. Lele wacha no dembi. Apondi chako dak boka nyathi matis. Alwoka pondi kama. Apondi no chunyo aere kabisa toka kanya chunyo aere mumi wuotho kodi ne kode chunyo aere bila bito kiwe separate le wacha onge kwa separate wacho ka wacho kumoteri apondi onge gima biro dembo nani ana wuto wacho kumoteri apondi awuto go pondi afuku iwuotho go pondi afuku ogi wuotho ga pondi to nyasuba ini apenji tu wacho na pondi onge to wacho nyasuba ni koro sani to kore kiana pondi onge nyasuba ini wacho nange wacho churi ke we wako nyasuba wacho nyasuba iwi mama na manja oda maero wewe soyo wache do nyasuba ina bito dembria ye okabidembo da bula be wuo separate wachini osechanda unyalo mana kelo wachini ka
Emomiyo kawuono Nyasaye ne kela nabi kode. Owachna wachni maler maber. Ocho ni to gomo en kon micheda be koro yadho. Wach maler kumiteri Apondi. En emomiyo Apondi ni. Ong'eyo kawuono da ndoba ne Apondi mondo koro ber ga Apondi da dog dala. Nikech ma koro te. Ukuchupa Apondi Separe Apondi ni kanyo weni ni. Iwe ni ngama onge ko. Wach ma kuma Apondi nitie. In mano neni gokinyi ka sama ora Apondi omo mandasi ne abicho gene ka. No neni ga Apondi kuri. Iwe ni sami ora. Ya kanye samu biro ka gudhiambo. Urituma ndiwa china. Dongi winka dogo mwa. Kati roko ogudu te. Ogudu tindi roka toka. Dogo kawoyo tame. Mina bitu. Ginyo makedono kawuota medhoge moko. Nge wachni maler. Aningeni ya. Ingeni ya. Wewe mondi. Una mengia maber. Mengia maber. Mina bitu gina soba. Bingine leo upango wachni. Wapanga. Mine gionge. Ngeni uona bifu ngeni bedama ngo. Wachni wakia. Ajira moko dwa. Separe ndo wachni mama na dier. Ingena winyo kasara. Separe tonge kuma Apondi ni. Oweti mrena ka kon otimre ni onge kuma Apondi. Ai moro mara hiyo. Nyasuba ni okubiga wat. Kakuono biro oma. Ibiro mangoka. Kawuono na pile Dichuo wuotha kai rubi dichuo wuotha ma anonge sama diwe gi dichuo ni. Odonjo ni to. Odonjo to. Onwa bitu lerna kuma Apondi nitie. Separe tonge kuma Apondi nitie. No wuok kuma Apondi ka gokinyi. Ingena winjo ka gombo dao. Taneno ka dichake ko. Ngami dwa ibiro go ya oda. Ingeni manya mera mine Apondi ni nyathewa. Koro an mono ubeni ni lit na molo. Koro lerna urukuma. Daga no biro ka no wuondore ni chieme makele kai. Kiki chaki kora awe magi be chimo me we liko awe ane iwe chamo daki we mina bitu ne daki we iwe chamo nyaka mtena machamo to seka okoro ochoro bude no chamo ne separate wachini ini wachanga dire nge manya mera ngeni kana wewe tukakupika duo ani kile uchunya nikibiro wakati penja wecha aya nyasubo bipukubiro wakati kabuni nyaka nyasubo biro wadanga makanenga babe kataka nomo ga kodi chiki ni wangale ukata mosemo kumoza ngine kibona le tokochune eno biro wakati nikechwa chapu achimo nyoyo chimo lonene wacha pondi ni uchopoka inge wachini ene kabuni nyasubo chiki mokubiga wakati biro wapimni ipipa inge hare cho ngamungei dembili ko hare cho una bito to kwa kashi kuga kodi una bito yengo pache dirito yanu ankekisia mapare separe tankekisia kono wena di nyasubo dino na di angomyo koro kinsere to na boda onge kwa wati ni wano soma na kabrao wati wano soma na kabrao wano soma ya bunganda kuma woni ngani kana kwa wati choko anyisa ni mondo bet pinyo mazi chai to tamore mazi chai ni ngu ko bi okdabia musudo mera okdabia michuni chunda Apondi nikanye ndio muno anga kundia apeni nyasuba ne onge kodi ne inga Apondi gukinya nyasuba ne onge kodi wachukuma Apondi yose separe Apondi nikanye ato karikoro kawe u wakawe ini mingeka donge minjo kaka bange wanga dete mingeka sika kweruni yake ni era manyo nyitino manyini mana kachi yakanuke chifu loswa wati nodo kawa ala bagi ni popo maka de chifu gola Apondi nekecho kudwa wacho nwadire gole wero mon makia wacha dire Apondi nikanye separe ngole lenga mimi mamema ni wachurumu nuri ambona ngameria munisonga iwa sanyo nyalo yuwago makata kuwangeo apenji we wadu aiwa separe tonge kuma Apondi nitie maber ere kaka wachni litni mola gino yude mami wacho nyasuba ani mabatimo adwa dhiyo tapango gikata wuo nyasubi lokori okdalo Apondi odago okawa Apondi koro dago monda wega to Apondi ni gawe ni kule ongeyo kuma Apondi onge kuma umina ndo wewe wange kandi separe tonge kuma Apondi separe Apondi ni wewe ni kanye tan kikichini na bani ano kanya so akia tangi ngesani anakia ingesani binge apenyi ni mina bitu kwa sababu pesa ni mwangu kane migo huko ai kori bao separe kora kama tuwe watu separate angawa Apondi atuwe hiyo tapuliza watu separate nge mabe ini nyatwe uoka indi ko sinike cho Kenya timu Apondi nya akwaya bitu ko sakwaya akwaya nyasuba ya klasa uchi mwana ko nyati akwaya Apondi ko sakwaya bitu wachino le ndaba Apondi betindo lo ko ya bitu tuengeya ko sadanga mana kasembo rapanga Apondi mina bitu gimaletna kenga neko mondo gimaletna mina bitu
nika koro pilwa kamoro chiemo bena tedo mochiek leke kanyaka na motedo to pod ko wuok to pod dio ate do di makata jilani wacho na tedo apenji separate apondi ja class auchiel ni atimo gang to mina bitu inni goche ni Nyasuba sadi mo separate alma goche ni Nyasuba to pile Nyasuba kubiga ipenjo ngoka ange gimokelo Nyasuba anga wono ra mochi ka kuma dhi wuok tani ya Nyasuba chini ga longo mane kori ra mochi ka wuto luina mato redo chini ne ntie kaka ging'e we u baro bi ana ntie gima apondi nikani adwa dhi e chama we u baro Apondi nikani adwa chaki penja apondi nikani siku ya mwizi ni 40 omaki mimi ndo koro kawuono wa hiyo bola apondi kumo mano siku ya mwizi ni 40 kora ni mwisi ane mwisi ane mwisi mokwala pondi tokana kora ane mwisi leo gachi mina bitu kenya Nyasuba apondi nikani we urana ane mwisi we apondi mwisi kuro kawuni luonga mwisi kawuni kenyo we kubapo ni chama wacho ala do apondi ngawe adi fundo gi kamano kaka pondi no dongo do anyun separate none onge kuma pondi nitie separate onge maber lubaga urigi separate apondi nikode anadhi fundo mondo kora pondi mondo bi awene ono chakre ka ona bitu apondi nikech wach ni rach ipenyo watu no kia kuma bitu wach ni rach Nyasuba wadhi ano kata di mana fundo nikech wach ni rach kabisa Nyasuba wadhi adhi fundo ana anadhi fundo ipenjo nga wachapo kwani jogi biro ot kaendi Nyasuba ma okubiga ot kaendi ipenjo nga mane mambenda penji ni penjo to nyaka na pundi donjo ot kaendi nyaka wuni makora penji go ka Nyasuba nyono odni kwani no minge kosiga meno wadi ti wuondowa ma separate no to chinya separate uchiel separate thigo kan dipenje magosipe ni miwuto ka moto ene modure ka dere ni tika kutudru gi Nyasuba mondo ikaw nyathewa imidi chuo kakia yak leo chunya ana abito pod tin ngani miyo chunya lewa nyaka takra mangogi bi okiyakri awe nyawe nikech ne mopongo nyithiru chiegni chiwo we kataga wona ne ara mo puonjo de iroma gi lwelwe be dichu mo puonjo de we kataga ango mi dak na we kataga Chipgang Comedies, chenro maduogo chuny, chenro mapuonjo ganda, chenro mamoro piny, kik bai.